Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Omosini ya renya kwa mga juwange no kinyi Roma ching tarik prario ko dario Brenda. Yes. Ching May. Friday. On Friday, not ching May. Ching ticha beach. Dune Roma la beach igaganario ko prario ko da uchel. Yes. Omosini ya oro kinyi rima ket kon maindi oro ki echino ni rima no mara sule mukinyi. Mabe no chakre sa chel mukalo chin kanyo ko de tulune Roma pako nyingruth Jehova Nyasaye. Wachako kod wechege kumanyen. Mabendo timre pachoka ndiko gwenge gwe koma oko. Lungan Jesadoyo. Kachil kona kan Brenda Agenyo. Oh, iwe bedo Nyasuba. Nyasuba nyana. Yakona mugiten ODM Kisumu Central Kisumu County diching manyoro nyoba goro makende mane giketu gi kanyakla. Gidwaro maneno ni gijiwo don busano ero ainyato Kisumu Central kod Kisumu County mangima. Roma ket kod maindino bagma Magreso Nyango social olkano telie kod MP kada jod bura ma Kisumu Central mane migosi Joshua Odongo Orono lero ni ntiere dwaro matego don busano ero anyato kotelo ne yiero maiga ganario kod preyo kod aberio. Owacho ni noti dondi kanyakla kod awedea makoni kod kocha babedo sebed kinene don busano ero maro diem gin magmo bede gitiyo matek mono migineni gitieko. We are here today as ODM fraternity, ODM party officials, and ODM party members from Kisumu Central constituency. We are here with all the elected MCAs. We are here with the nominated MCAs. We are here with aspirants who are looking for positions come 2027. We are here with only one reason to unite as a party, to unite as a community, but also to plan for the mother of all rallies coming up on 31st of this month in Kirembe for the biggest and the largest and the greatest party in East and Central Africa called ODM. That's the reason why we are here. This is not the only event. All our events started 2 weeks ago. The rally is going to happen in Kirembe. Kirembe is just next to the airport. And we want everybody, we invite everyone who believe that Luos should remain united, should unite. Those who believe that we need to work as a party, as a community, that we meet there on 31st. This is not the only meeting we are having. We are having other activations. Tomorrow, Friday, 8 a.m., we will be meeting with all borders, about 2,000 to 3,000 of them, from Kisumu Central and the county at large, so that we discuss about ODM. On Saturday morning, we have another meeting with the youth across the county, both party youths and our other youths. And the reason is to discuss ODM and also to discuss the unity of the community. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto koro to wuok oko kendo singo mar biro neno ni oriwo kanyakla oganda duto mapacho kaeri. Kana oloso gwego mag dho wadh nam chumbi mano odiochieng' manyoro e kinde maber no yuoro e nyasi mar ne pogo obok mag lope ne jodak makono. Laktar William Ruto koro to yango ni piny owacho mare biro neno ni oriwo kanyakla oganda duto mapacho ka. E seche nogo bendo medo kwedo malich mokalo jotelogo manie kweth ma kwedo piny owacho. Mabende koro to wacho ni osemana bedo ka wuondo oganda e pacho kaeri. Laktar William Ruto bende okwedo malich mokalo monj ma yande no monj godo nyadendi Rachel Wandeto mabende yande no wito ngimane bang' ka no monje kendo ol kuome acid kakoro to dwaro mondo mi jogo duto manotimo tim makochno omaki kendo kaunegi ondamo mager mar chik. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Pwani, munisikize vizuri.
Mimi nimeamua ya kwamba hatutaki taifa ambayo imegawanywa kwa misingi ya ukabila na chuki na mambo ya kupiganisha wananchi. Taifa la Kenya ni taifa moja. We have enough to share amongst the people of Kenya. We do not have enough for anybody's greed, but we have enough to satisfy every Kenyan. Na ndio nimesema ya kwamba vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunatengeneza serikali ya broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kuondoa ubaguzi, serikali ya kuondoa ukabila, serikali ya kuondoa chuki, serikali ya kuunganisha Wakenya wote na kuhakikisha hakuna sehemu ya Kenya, hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Leo nasimama hapa kusema broad based imetufanya tukawa na maafikiano na tukawa na suluhu ya mambo ya mashamba na suluhu ya matatizo mengine ya taifa letu la Kenya. And I want to say without fear of any contradiction while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing. I want to tell you, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja mutajibu, na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail. Nekono mo ikapodo wagota chigwengwe kuma kadho na mchumbi enni moko kum jodito kendo jotelo mabede wuok ono san koro dhi nyime kod tielo singo margi madhi nyime kod siro jatend piny owacho migosi William Ruto kotelne kod migosi Ali Hassan Joho kanyakla kod Amason Japa Kingi gilero ni nitie tije mbura ma jatend piny migosi William Ruto osedhi nyime ka chwalo ne gwengwe ko makono giwacho ni gionge kod to dhi nyime kod sire anyeto kotenre kod yiero mega gana riyo kod 27. Mimi huwa nasema Mheshimiwa Rais ana mambo mengi ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza. Na mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais nimeserve kama mbunge wa Kisauni kwa miaka 5. Na hakuna donda sugu limesumbua watu wa jimbo la Pwani kama mashamba. Ni kweli si kweli? Hakuna kitu kimeokosesha watu usingizi kama ardhi. Ni kweli si kweli? Na Mheshimiwa Rais iko tofauti. Iko mashamba ambayo ni ya serikali. Iko mashamba ambayo ni ya nini? Ya serikali. Ambayo tunajua kwamba mtu hata akilala anatashwishi, hana cheti, lakini ana imani hawezi kufukuzwa. Lakini Mheshimiwa Rais, watu wetu wamekaa katika mashamba miaka nenda miaka rudi, hawana cheti, wana wasiwasi kama sasa ama baadaye watakuja Rambo. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa kama Rais ameweka mpango wa kusettle mambo ya absentee landlord katika jimbo la Pwani, katika jimbo la wapi? Pwani. Anafaa fai? Anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki. Leo hii Mheshimiwa Ruto amelivalia shida hii ya ardhi, amelivalia njuga, na sisi tunasema Rais, kwa sababu umetujali, kura ya mwakani sisi wa Pwani si watu wa ndumakwili. Sisi wa Pwani tukisema tunaenda hivi
ni watu wa ahadi, na kwa sababu umekufa na sisi, kwa sababu umetupatia bega la kuegemea wakati huu mgumu kama wapwani, kura ya mwakani sisi wapwani tutakuangalia na jicho la upendo. Pwani ni leo si leo, ni fire si fire. Nataka nimpongeze rais kwa sababu hii mambo ya ardhi imezungumziwa miaka mingi. Mwaka wa 2022 Rais Ruto wakati alikuwa anatembea hapa pwani, kuna maneno alisema ikiwemo mambo ya ardhi. Akasema operation ya bandari itarudi hapa Mombasa, ikarudi. Akasema vile vile ataboresha uchumi samawati. Hiyo kazi ya uchumi samawati inaendelea. Ilianza na Waziri Mvurya na sasa Waziri Joe anaendeleza. Do mamalo gikoto no wito oko bura mabende no chwale nyime bura no mabende koto ni kwedo godo yiero mar jawdu bura mambere no tamano migosi leo wa Mudhende mabende no yiero kodaka otiko maduno buch siasa mar UDA wach makama eri koto no nyiso mor malich mokalo na jatelo no kachielo kodaka okindege mabende no goero kamano ne okang makamano ka ginyiso mor gi ka osingo mar biro tiyo makare ne oganda kuwuok e kar chungo bura no mambere no. Hii ni siku kuu kwa demokrasia ya hii nchi. Manake koti imetoa uamuzi na ikadhibitisha yale ambayo tumekuwa tukisema ya kwamba Mheshimiwa Leo wa Mudhende alishinda kihalali. The court has affirmed that the election conducted in Mbeere North was free, fair, transparent and credible. Imesema hata kama kulikuwa na mambo hapo side shows zilikuwa zinafanyika huko nje, uchaguzi mwenyewe ulifanyika kwa njia ya haki na ikaibuka ya kwamba kulikuwa na mshindi ambaye ni wa Mudhende. So tuna furaha mpwito kwa sababu mahakama imetoa uamuzi bila mapendeleo yoyote, na pia huko kotini tumesikia wale ambao ama yule petitioner ambaye alikuwa ameleta ombi kotini amesema amekubaliana na uamuzi wa koti, na hata kama ataenda kukata rufaa ni rufaa ya kuambia mahakama ya rufaa batres. Hiyo ndio maneno ametumia, itilie msingi hii uamuzi kwa sababu ni uamuzi wa maana. Yeye ajipange na mimi niendelee kufanyia watu kazi, tukutane na kwa debe ya 2027. Hiyo ndio haki. Lakini kama wanataka tuvurutane kotini ni sawa, na mimi natumai nitakuwa nauliza mawakili wangu. Leo nimeongezewa pesa na nilikuwa nimesema hiyo pesa itakuwa ya sherehe na watu wangu. Tukienda huko mbele waende waongezewe ingine wanipatie, ni sawa. Mimi sina shida ya bure, mimi sikatai. Lakini mimi najua watu wa Mbeere North ndio watakuwa wanakosa maendeleo, kwa sababu kila saa nitakuwa kotini na naambiwa sasa hata itakuwa mbali. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana na nashukuru Wakenya wote kwa kuniombea, na niseme nitafanyia watu wa Mbeere North kazi, na watu wote supporters wangu, wale supporters wote wa Karish, nyinyi wote na wahudumia kwa usawa bila mapendeleo. Na usinitakie kuanguka, uniombee nifanye kazi ndio watu wote washerehe. Pues kipagi jotelo be koma Mbeere North kinelu tune giwacho ni wa Mudhende wa Mudhende wageno ni do timo justice maonge ngama koro bro chako ywak bange ni no bedo kama no gwenygi Brenda.
Nyakala mo kopegore kod mago en ni migao moro mok mar piny owacho ma bende temo kedo mabiro nono ler alwora e pacho kaendi ochako chenro mare mar puonjo jende ber mar lero alwora anyete alwora ni eri mano mar nam Lolwe kanotelnegi kod migao moro mok mar piny owacho ma bende luongore ni Nile Discourse Forum. Ne giwacho ni ber mondo mi alwora obed ka iketo maler kendo luto mondo mi yamo moganda yueyo kanyakla kod tije duto ma bende itimo obed magweko makare. Migosi Fred Gombe ma bende achiel kuom jatije migao no ero mar Amref ema notelo ne chenro maket kod maendi ko jende sani kod golnegi kwayo ni gibeda kicha malich mokale no ni gilero alwora kaka okang' mar kedo kod tuoche go eko mabende biro apoya. Ani Joseph Peter Ngome and Jakom Mare Kenya Nile Discourse Forum. But at the regional level, I'm the Secretary General for the Nile Basin Discourse. Maji pinje ma apargi biro to donje. Ronwa lungu bura men gima ko watimo kamora mora okata ni ko Kenya kate. Samitimo ka kumotimo ka wono ni itime pinje apargi. Mae miyo no chako gini ni network ni mondo kelgi mondo gibe gi los gi mondo gibe jotendgi koro gin tik makata ke timo moko riwore te gi members te ma jo kanyo no magango ma Kenya Nile Discourse Forum koro wan gi moro mar jomatindo to nitie moro machielo mar joma mine koro gini kosetimo kama wabiro aka jomoyier kagi nitie kama gibiro dhi chope makoro gidhi bedo giromo gi jomoko moa e pinje apargi kanyo be gibiro dhi yiero office machalo gi mama koro gier makoro bedo regional koro kanyo bende gibudho temo kata jogo men kage kasi mogik no koro gibe gidhimna gore gi jogo makapo gino yak gino kata pushon moro kuno mondo koro gibende gibet ma sama gin dol moro wuok to gibende gin gima nyalo timo mondo ng'e ni gin bende kaka joma tindo nitie gima ginyalo timo ne jopiny ma Kenya ka to ginyalo timo kendo basin moluongo ni Nile River Basin. Iluonga ni Gabriel Okola. Kawuono e bura mane wan go yiera kaka organizing secretary mag joma tindo e buo Nile Discourse Forum. Kulo mwayudo mar represent joma moko. Wabro temo matek mondo kik wa represent jowa kende, but wa represent nyaka Kenya mzima ka wadhie regional status nikech this wachni okene Kenya ka kende. Entiere pinje 10 maoko. Kore pinje pargi wabe kaka wajo Kenya ka nyaka wawuog motegno mo nyis yudhe makocha ni wabende wan gi uteku motegno e weche ma sani koro nyalo konyo piny mangima. Nabongo Sharon from Busia County. I've been elected as the vice chair of the Nile Basin Discourse Youth Forum. So to all the youths, I call upon youth groups and also youths to come and be part of the Nile Basin Discourse Forum. Let's talk this, let's walk this journey together with you. Let's come up with policies that are going to help our future country and our future river that is one of the largest rivers in the world. Jokanyo mano e weche go mag puro koda ka pitha koro to wuok oko kendo osingo mar neno ni gitiyo kanyakla e bero ngima jopuro koda ka pitha duto e pacho kaeri kane gitwa kamano bang' kane gibedo koda ka romo makende bomani ma Kisumu. Jokanyo koro to oyango ni giikore malich mokalo mar no ni gichiwo puonje kendo gijiwo kaachiel koda ka siro jopuro koda ka pitha e pacho kaeri mar bero ngima gi maeri e kaka ne giloso. Nyinga iluongo ni Rose Omondi, anie jakom mar Agricultural Society of Kenya ma Kisumu. Kawuono ne waromo gi jogo matimo biashara mopogore opogore, jogo manie government institution, jogo magin partners wa mondo gikonywa ng'eyo ni to ka wadwa bedo gi show maber e mwakani to nego watim nang'o mondo mi waket wach pur mahigani obed maber. To kaka ung'eyo kwa wacho show okwamino pur kende, sani nitie riekni mang'eny in terms of technology mobiro mawadwaro ni jowate mondo ng'e. Koro kibiro e show mwakani tibro yudo gik mang'eny minyalo somo mabro konyi in all sectors. Ok en mana farming kende, nitie kata industry. Ibiro romo bende gi jogo matimo research mang'eny. Ibiro bedo tarik 22 nyaka tarik 26 dwe mar Abirio showground ma Kisumu, Mamboleo showground. My name is Prudence Award at Kenya University, the student recruitment officer, and we call upon each and every person to come and visit us in this and attend this show, because first of all, aside from
understanding the technology in terms of agriculture. We'll also be doing different career services from different institutions that are represented here. My name is Fanuel Ojwang. I'm currently a student from Great Lakes University of Kisumu, and today as a stakeholder I'm representing Agri-Empower. This time around we are going to engage youths on this, and this is also just like a way to show that at least youths are going to put their energy in a positive way, not in a negative way. So I will also take this opportunity to encourage all the youths, to invite them. We are going to have a big show, entertainment of course. Tutakuja, dance finale, tufanye moja mbili tatu for the innovation, the tech and everything. If you're a youth, a Gen Z, having something to showcase, familia mar Ojanamboni Derrick Machanja mabende yande somo Segalagala Polytechnic gwenge gweko kata kontono makaka mega santro dhi nyime kod yuago wuod ginoero mabende giwacho ni odong mana kod higa achiel kende to ne tieko sombe Segalagala Technical konoero. Familia ni eri koro yuago dayo ka giyuago ratiro ka giwacho ni lit maliche mokalo to mar wuod ginieri mabende wacho ni yande ochiel kod magina kod apisas mag obila mabende gisayo kuom tiyo kod teko modhuro e keyo jong'anyo kinde gweko mabende oganda jo Kenya ne bago ng'anyo ka gikwedo medruok mar nengo gweko mag modhi e pacho kaendi. Familia ni ni koro dwaro piny owacho donjre gi wach nyeri mondo mi onyal reso gi kotende kod midhiero geki ma gikale kama kaka familia nero ni onyiso lit mane ni e chunygi. Judith Kerubo Nyamongo and others happened to murder a boda rider by the name Peter Motari. Since then, she has been escaping police dragnet until on Friday when she was arrested as she was trying to cross Namanga border to Tanzania. Apparently, we had placed a stop order with the Immigration Department, and immediately she was trying to cross over. She was stopped and handed over to our counterparts Namanga, and we were informed immediately, and we went to collect her. Today, we have been able to arraign her in court, seeking custodial orders, and we have been granted 10 days custodial order so that we can complete investigations before she can be charged. Already there are 2 suspects before court, and there are the 3 remaining. For the 3 who are remaining, we are closing up on them, and in due course we shall also be able to arrest them so that they are all charged with the offense of murder. Familia moro mane bomana koma Kisii koroto obila e bomano ma Kisii omako achich moro mamiyo mabende osebedi ka imanyo kuom thuolo mar dweche auchiel ma osekalo ka chijino koro to itudo koda ka ketho mar nek mar jal moro mane en jariemb apiko kendo jahigni 48 kaluwore koda ka obila ma Kisii achijino mabende nyinge Judith Kemto ne omaki mano e boda mar piny Kenya gi piny Tanzania Namanga kama bende no yude ka otemo kalo mondo mino donje e piny Tanzania. Kata kamano achijino koro no maki kendo duoki nyaka gwengo ma Kisii kama bende koro to igeno ni dhi chope nyimdo do chiegni ma kawuono ka idonjo ne koda ka ketho mar nek ma kamano. Obila bende koro to oyango ni ne giyudo nyaka le ma bende noti godo e nek mar jalno. Kima bende wakelo no kinyi niri market kod bande wakwayo ng'wono kotende koda ng'ikruok ma bende obedo nero nyakwara Mogajwang mathoth brode weche wago manyien ma bende biro saa 7 saa 10 Kaachiel koda ka saa 1 saa 3 mar otieno. Otieno neri ma kawuono wakaw yogi kanyo kwa duogo to wakelo nonro mar oboke. Lungan Jester ya Wood Seme. Kaachiel koda kan Brenda Agenyo Anyasuba Nyanam. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka
mkewesa, membership card, SMS alert, M-Pesa, call center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracoat kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 0714495674 0714495674 kata 0728363855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco, mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans,
hola mar timo ohala, emergency loans, school fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka M-Kewesa, membership card, SMS alerts, M-Pesa, call center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. No ni rimara boke Brenda. Yes. Machiegni. Oboke mane mantie kawuono? Kawuono wan ka oboke no mar Daily Nation. Nation mapile. Nyakoro mga penjo Brenda penjo more to talk send to nyiera. Ni an manu wendo Jerusalem ni Arsenal not. Arsenal nyocha otimo maber. Pokne giwin ga Champions League for 22 good years. 22 good years. So finally can they win? We cannot breathe. So if we count that back, mano, how many years down the line? We are suffocating just as Arsenal. Could be which year? So why do we want to breathe? Apenjo kechano kaka mora mora en jezi mar Arsenal. Usipena moko mabende jofwambo baneno ka they are doing something about Arsenal. Jezi mar Arsenal. Yes. My good friend senior journalist Latif. Beneno ka en Arsenalated. Kanyakla koda senior friends goiko. Emumi ona dier no na me apenji ni to waman jezi. Obigo mande. Yedo moro.
Arsenal. Wan wao waduga na kawano. Chelsea the Blues. Oh. Chelsea nyanyango. Ema kuri diromo. Nyakara mogi Arsenal diko dinade oko kanya. Winjo nini uloyo Champions League kum thuolo mok tin negni 20 kod 2. Nyathi mano nyuol kane giloyo mokwongo. Nie mbalariany. Mbalariany. Kendo skokaw medicine to lich malich mokalo. Kabisa. To kane nyathi ma timbe ne chikre koni kod kocha. To en gi dala. Gich nyithindo ma ginego gin chap. Very chap. Kane korgwen kucho nogo mana maka en gi kare. 22 years old. Yes, korgwen. Town kae mapodi. Mag town mapodi. Congratulations to Arsenal, nutiyo matek. Awinjo ka Brenda kwinyo ni uthuthni. Bangi gini 20 kod 2 ika yudo kombe. Kabadgi naneno kaka chalo. Lakini Man City no rido ne kata kamano. Congratulations Arsenal. To kuna giyude mayot. Okay mayot. En one goal kasa rumo kocha bwana. Maneno kade gichikre pap malich mokalo ya. Iluongo na Ateta kusema. Ateta no fuyo mapiny lich. Brenda temo kwongo nyakona mwejon kono wantie kod oboka achiel mose chopo kae ndi warito Standard ka ngochopo wang wanyisi kata kamano wantie kod Daily Nation. Itemo kwongo ma Daily Nation Brenda bro somo tasiro. Iwacho kanyo ni. Anditi wacho no kamano ni som tasiro muma. Ni siro kona ane ja somo. Ine ja somo. To ini ja siro. Ana panu apa? Apekua. Ama panu. Kiswahili to chandi nyati. Kiswahili ni. Nipanue ukurasa huo wa Daily Nation. Ukurasa wa kwanza wasemaje? Iwacho kanyo ni knife tags pera. Pelni jonjore kajakla koda jonjore gitera ga pogre. Jonjore matoklo. Zimetoka jalo peny Kenya kwa mkajwan. Iwacho kanyo ni violent robberies, crimes of passion and domestic disputes are among leading causes of attacks. Ntere wechege ko mag monj kanyakla koda njore mosebedi kitimone oganda jo Kenya e kindelo duto ahinya to mago mag udi ema wachne odhi enye bokne rima no Daily Nation itemo kwongo. Iwacho kanyo ni dangerous trend stabbing are increasingly becoming a nightmare in the country with the government report highlighting worrying assault in at least 22 counties including Nairobi that recorded the most attacks by knives wielding assailant between January 2025 and March 2026, drawing attention to the growing threat. The state agency has cautioned that the increasing frequency of the crime raises early red flags. Eyebrows. Kit monj mosebedi kimonjo oganda jo Kenya nyakora mwajwango boke ni rima Daily Nation wacho ni en mano malich miwuoro. Oganda jo Kenya osebedi kimonjo bombe mopogore timonjo gi kod pala, hodo gi kod pala. Nyakora mwajwang kanyakla koda weapons mamoko mopogore bende osebedi kimonjo go nyakora mwajwang. Then piny kanyo wacho ni Ruto flies into raging fuel storm, convenes crisis talks. Ruto nyoduogo pacho odiochieng' manyoro bang' kanyo oseduogo to dhi e bura moro Mombasa kendo gik mabende wachore ni oseketo aput kendo bede bura moro mar neno ni weche geko mag modhi mabende nego gi dhi malo odwok piny e pacho kaendi. Ite mar ariyo Brenda. Ite mar ariyo gin weche go mag insecurity. Knife wielding gangs leave trail of deaths, permanent scars across the country. Aneno kibe moro kanyo ka koro wuotho mana gi lodhe. Ariyo chala chel kuom jogo eko mabende noyudo iluonge ni ng'awa? Kafune Mungasia mawuok Kangemi on May 6th. Ne jogo rodhno kod okebego eko. He was attacked on his way to church. Kodhi odira. Pole. Ite mar adek. Ite mar adek kod gi mana weche go eko mag njore. Malako ite mar adek. Okebe moro ko law Gor Mahia no. Anthony Mwoki, during an interview in Kangemi on May 6th, he was attacked while going to a shop. En achiel kuom jogo eko mabende osemonji kod jonjore go eko masani koro kawo keregi e pacho kaendi. Brenda, aparo ni wach njore ni eri sani koro medore ahinya to ka oganda dhi e yiero mega gana 2027. Iwinjo ka piny owacho be tolerate goons? Piny owacho, I don't think they're doing enough to curb and to tame goonism in our country and in our cities. Kechi wacho ni jotelo ge mawuotho kodgi. By the way, penjo mana mamuol, joma no attack Osotsi ne gichopo kanyo. Osotsi no le 14 manodo. Inido makogido godogi. To gine serikal. Dongo ng'eny nyaka gi
Nyaka utegi nyaka nyingegi. Nosom nyaka nyingegi. Exactly. To faction ni somo mag gibe gin gibe kikete tokgi. Faction mibedo accused ni beni gibe kikete tokgi. Machonia no watch a statement moro ni Kisumu, Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret. Goons go are not for anybody. Yes. The highest bidder Emanikod. Yes. What item ready, Brenda? Ite marangwen, Ruto flies into the raging fuel storm, calls crisis talks. Mana watchman ni item mokwongo nero. Kaja tene piny Migosi William Ruto koro nowuok e pinje go koma oko kuduogo pachoka to donjo e lweny mero mar mafuta. Piny kanyo wan kanyo gilendo mopogore opogore. Ite mar abich Orengo, why my security was withdrawn as part of the Linda Mwananchi team. Mr. Orengo has been a big critic of the Ruto administration. Nikech osebedo kosundo malich mokalo telo mar jatend piny Migosi William Ruto. Koten record jandiko Rashidi Odia wacho nang'o? Nachokanyo ni say Governor James Orengo has linked the withdrawal of his security detail to his relentless criticism of President William Ruto's administration and his growing role in the Linda Mwananchi movement. And then wachokani as a state officer under what? As a state officer under the Constitution of Kenya, the provision of security is not a privilege or a discretionary favor. Manyiso ni statement no nyiso nyako mga jwang ni kaber to kata bedo Orengo pingo malich mokalo piny owacho to arita kwe mare aritane ok en gimo nego bed ni bedo negotiated with. Yes. Okonego bed ni sayo. Okonego bed ni sayo. En onego bed ni chik wacho onego bed ni imiye arita. Ite mara uchiel. Correct. Court battle exposes fake TSC pension accounts. The commission issued Pauline Mbithe multiple interdiction letters after she had already been suspended. Machoni weche go mag do kotenre koda duol mane ko jopuonje tich pension not imranadi. Koro to nyiso fake TSC pension account. Nitiere accounts moko makoro lodho gilodho menda kuom jopuonj. Exactly. Mbesa moro onge kod ng'eyo. Koro ka en japuonj nyaka bed ni ng'eyo ni to which one is your genuine account. Exactly. Piny kanyo wan gi lendo mopogore opogore. Ite mar abiriyo bende en kanyo lendo. Ite mar apar, goons burnt my car, says Ghanaian. Japiny Ghana moro koro ywak ni jogo eko bende gin jonjore no wang'o gache kata nyamburko ne. Be olero gima miyo no wang' nyamburko ne? Okay, videos of Mazda CX-5 engulfing flames on Monday in Githurai during the demonstration. The demonstration mar fuel ni erinya kono mugajwang. Was one of the low point of the day. Soon after, different versions started emerging of how the car was torched and the identity of the victim. Exactly. And ite no ero mara chiko in lendo. Then ite mara par ben lendo apaga chiel begin lendo nyakoro mogajong. Ite mara par korario finance bill 2026, the phone tax dropped in 2024 reintroduced. Gimatimore finance bill ma 2026 gik manomiyo Jensi no diendara kino nogo koko. Like the phone tax no manobedo dropped. What is that now? Chako duoke. Taxing communication or what? What is in the finance bill 2026 was affected young people. 25% exercise duty on phones at activation point. Digital content monetization 5% withholding tax on digital content monetization earnings. So nitie taxes moko kae ma koro to government biro bedo ka dwaro moso jogo ma earn through content and all that. 5% ibiro kaw kaka tax piny owacho biro kaw. Betting and gambling 20% ibiro kaw. Kiyawa simbi ni wasimbi obedo activated, a new phone ko bedo activated. No ni exercise duty. Yes. Exercise duty. Duty is mitime simbi kanya 25%. Akiaka kibro kawe. Kini kawe turuwe mpesa kosi kawe na. Kenyans are funny. Those people won't succeed. Ite mar apar kora dek. Pajo somo kor pach jondiko. Somo kor pach jondiko modhinya kite. Lakala kanya kite mara apar koda ng'wen apar koda bich. Apar koda ng'wen ono kanyo goro mar Katun. Wacho nang'o? Ono kanyo ka coast tour. Ng'ato sink kanyo. To jomoko bende joko magi jotelo ma coast. Gine UDA gibedo. Ng'ama sink ni to chalo mana
Mohamed Ali, Jichopelo. And not sink. But he is sinking. Sinking. What do you think if Jichopelo no donga dongi tije malfambo? I think none go dong tije no. He was doing a good job. Don't make sense up to now. Magokoro aneno quit mag jotelo mawuok coastal region kacha. Ka ntie kan Jichopelo tamre Jichopelo otamre donjo UDA. Not even really UDA. Jalgi mobalo gi tendo mag joma nie coastal region kono. En onge faction go eko. En uwuotho kien. To namero dhi kode. And then itemara hapar kod auchiel nyaka mga juan. And today in the history. Today in the history, May 22nd, 1992, Forum for the Restoration of Democracy, FORD, interim chairman Jaramogi Oginga Odinga names 11 prominent personalities that the party claimed were involved with the private army behind the politically motivated clashes in the country. This was after the government issued a statement that detailed the extent of the clashes and contained the names of opposition figures it said had a hand in the violence. Here is with interim Secretary General Martin Shikuku and interim Treasurer Joseph Ndege during the press briefing. Kinde mane migo senyona giri nitie Brenda ndalogo kinyalo paro sigana machon kabisa en oboke mabalang be nitie kanyo oboke mabalang owe kuom weche go mag motherhood kaka kaka weche go mag ngima eite mara par koro chiko ngima go motimore counties mopogore opogore 7 county bosses battle one term CAS as general election approaches. Nintiere governors 7 county bosses governors moktine abirio masani koro kigidek kwep moko yiergi kendo kuong mar tia kuom tamachiel ne nyalo lwar kuomgi tipo giket kanyo yes oketi governor mana Nakuru county Susan Kahika Kiambu Kimani Wamatangi Isiolo Abdi Guyo Nyandarua Moses Kiairia Taita Taveta Andrew Mwandine Meru Isaac Mutuma Nairobi Johnson Sakaja Mokondi mapoka minju megada like this one endo meninga wa Badilisha Badilisha ni mane wa winjo for the first time then Andrew Mwadime and Governor Martin Taveta then called Isaac Mutuma then Governor Meru there used to be a guy who was so vocal we used to know Peter Munya. Peter Munya. The PNU guys, And Sakaja, why don't they want Sakaja? They don't want to see him Sakaja anymore. Itemar Pradi. Itemar Rio. Koto case sale of Tuju property. But blocks plan to sell second unit. Court nitie kano chiwo thuolo mondo koro to usa property mare. Maiso ni Tuju nitie kod gope ma thoth mapoko chulo. Piny kanyo wan gi indecent speech and sexual slurs rock politics in Nyanza. Mano wacho Orengo. Weche Orengo kod Wanga weche gi kumo chido pod dhi nyime kod kwedo. I think it's good ni kaponi in somebody as the stature of Governor Orengo. Senior council we used to know. You should check what is coming from your mouth, but you don't just prambamulate things like no one sells business. Nyadwen, koro kidotingo ng'emalo. You don't just prambulate things, Orengo. Ni gin kori book reading gine ka mi telo. Iwacha. Kuna evidence bwana. Then angome josiasa gi boluore ga indi wachi ngendo teri court. Maberndi. To ngat ma wakili ok teri court. Buoga. Then jo Orengo be nyogolo pichni kata tipo manyiso kaka jomoko mabe ni ODM osebedo ka wacho weche go komole. Lilian Gogo ni ka. Gogo so ni nga. Shuma Gogo. MP marangu. No nyiso mine ni kuye to timango. Muoshe huko chini. And then there's somebody also hailing abuses. I think when you're given a microphone, you should know what to say. Let your brain lead you. You know what you're saying. International, pinjama wako. Kapuko the international nitire maina held over killing of school girl in Nakuru. Yes, Nakuru kuwecheliche ga. Nakuru kuwecheliche bwana, grade 6 pupil. Yosenego nyawadi. En munege grade 6 monegi. Yes. Monego to a 16-year-old. What were they laboring? Body was found in a maize plantation. Yes, I saw the body.
To nyathino ne nindo no bet kanga maninda nindo onge weche mang'eny. Ite mambele. Ite mar 21 gin weche go mag pinje maoko. The messy US diplomacy under Donald Trump. Yes. Khartoum struggle to recover a year after expulsion of RFS. Kaso ite mar 22 weche go mag wala accountants told to lead fights against corruption. Okay. That's one gilendo kanyo matindo ite mar 24 Stock Exchange 25 agajameli kod kwano 26 gin kanyo lendo matindo 27 bathe koni wan gilendo matindo kachiel koda ka lendo magwel ni matindo kod yawa mama goro lalgo bentie kanyo yawa ugo e koma magoro lalgo lak nyaka ite mar 28 29 wako wengi sana. Eric Brian Okumu ikawe kude Eric Brian Okumu ikawe Siaya County gweng mane Game sub county Maliera sub location Maliera is just near here. Umina village Umina village Maliera sub location Game sub county Siaya County. Aya weche mag tuke achakore ite mar Pradek juniors fight for places in under 20 championships. Marani kanyo then Kenya Lionesses fight for rugby Africa women's crown. Ite mar Pradek Rachel FIFA pays special tribute to Kenyan legend Alan Tigo. Why Kipchoge chose to run in Cape Town marathon. Welcome on. Then itemo gikanye nyakolo mungejua Kenya ready to serve same dose to Uganda. Kwani hiyo dose walisavia nani? Initially. Hiyo dose walisavia nani kwa kwanza? Uganda waliwapea dose. Kenya ready to serve. Hao ndio wanaserve. Same dose to Uganda. Maybe waliserve Tanzania. Yeah. David dose Breaking news nyakona mungajua ngeni jatend piny owacho Migosi William Ruto igeno matwak achiel kod jofwambo kawuok e gwenge mag Mombasa. Thuolo moro amora koa sani. Jatend piny Migosi William Ruto igeno ni dhi bedo kod twak machiel kod ute fwambo mopogore kowuok kar jot mar jatend piny owacho Mombasa kocha. Mano report motenre kod jagolo wach kata achiel kuom jodito jagoro weche geko mag fwambo e apisi ma jatend piny owacho mano Migosi Emmanuel Talam. Wageno ni jatend piny owacho angne wach weche geko mulre kod weche geko mag modhi pano nyadoke Ken Mombasa. That's exactly what he's going to do. Ya nyako duok to ng'itwa ni to no udhi bayo gi chartered plane. Plane chano wachno ni 3 million plus modhi go gi 5 5 what? Wacha weluor. An gi loy. Dendi moka bicha winyo ni mapichni benie ndege. Machiwo masaji. Magin koro gimula yuoth jatend piny owacho kama endi. Kindego eko jiti jo Kenya tidhi nyime kod nego. Iluongo nango jakedo no tich oganda wacho ni gilo ji 14 manotho piny owacho to rietho chani gin na ji adi 4 kende kuma leta chandre ni emanyo wito ngimagi. Whom do you trust? I can't trust piny owacho in that. I can only trust Jokenera Tichogan. Government, we can no longer trust you. We cannot. In that Okanya trust. They will bury their side. Maybe to them. Maybe no ginen. Yes. No, whoever is giving that information mostly of Guinea ground. Utie gimiluonga ni communication jo PR. Jo PR dwano bera katarach. Katarach tibera beri uma. Tibera kende uma. Victor mabende na chiel kuom jotayore tije migao moko mar piny owacho mano Nyalendang tax ni studio mar adek kago wang'e studio mar adek anyalo nene wadwa ni mondo obed kod twak. Wachako juma noero mar mental health awareness mabende chakre kawuono. Migepe moko ntimo opogore maromo sani malilung kuchunade. I'm forgetting the name. As you go to Mamboleo, this mall, that mall. Okay. Yeah, that mall. Kakuru je Kisumu makia mall. Jama biya ni mall. Mall so duro. Kanye kama wuok no chakre nyime nyaka Sunday. Yeah, wageno ni to mental awareness week ni eri angoma ginyisowa. Are you normal? Very normal mental. Very same. Ateni kom ji apar mobet together. You are okode maber. Yes. Kaka giparo. Timlo ni stress mabende sani dhi nyime kod inyo Uganda. E pacho kae. Vika dhi konwa ni ere kaka gin kaka Nyalendang tax
gitiyo maneno ni gikedo kod paro ma bende oganda chiedhogo. Inya bedo ni Justus kama ijafuambo iler kendo indisri to nitie gima chami mos. Chando pachi. Yes. Pole pole. But have you ever noticed nitie gima chando oganda ni dak ngima mok mari? Idago ngima wadu. Exactly. Inyo ji kabisa. Inyoga ji. And I can tell you just as here on Facebook or social media fuel gini. Ngato kaneno ngima ma inge social media ankara sani. To paro ni kwa ground vitu ni the same. Obiro iri ma biro iri go ngeni vitu ni nywe. To karokia. Ground kada gik moko pogore. Yes. Koro onego bed ni then nitie jomoko ma bende dwano lead life. Nikech oneno ka jowete gidhiga bash gitimo things. Exactly. They are rolling in nice cars. They are rolling with senior people. Koro at what expense? Into samoro you don't cut your coat according to ango your size. Bange to depression maki. Bange to onye ni ngane mabende ne dak mana ngima maber ni sani koro konyala afford ngima no ke. Kendo, let me tell you something. Before we close. You see your man shout. Mostly on social media, they are shouting every little opportunity magayoda. Those are the sick people in their mind. Niko dhikata dunga chamorech. To shout. Osego picha moseketo ni wasemoke. Kendo liel. Kendo tegno. Imagine. Komodho kata pigine mar chupa achiel kata 1 liter kende to seketo. Inya yudo kodhi e dunga tela kacha to yudo mana ka familia more mobedo kanyo ten piche mokwayo to goyo. To semoke to rech no kolonjo kata dhogo. How they do that? To neno kata ng'at moro ma bende en celeb matin to kichublu. Oneno kata inda wonya ndare moro kobete. Samoro inda bedo kata privacy ne moro. To kaling ni. To koro chilling at the lake side with who? With wonya ndare. Yes. Wakaw yie machok nyaka luonga jong ka waduogo to wabedo kod twak kod Migosi Victor ma bende wadwa ni mondo me onyiswa ni to chenro mane ma bende giseketo kaka migawo moko mar piny owacho Nyalenda Young Tax to ang'o ma gitimo Nyalenda Mwalo ka Nyalenda Sai wamodho pi machok waduogo. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook Kewesa Sacco, YouTube Kewesa Sacco, X Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School
chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, bang school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa